Niki Yie acham chiemo ne gi kwe. Yie chame makata ka paka nena. Paka no ng'ura. To jo karibu. Asai kiyie. Kaw nyorori twena gigo. Ka ginyalo choyo tol. Amen. Rech mana ngwenyo miyo pako ng'ur. In koro bedo ka. Nyaka chiemo. Doke bil. Ana goy gi kuone, ana bay gi kuone.